ne ipuonjo jopiny e wi rito ratiro mano mar jodongo. Ka wadhi mbele kod twak marwa apita imbe ni achiel kuom directors mano chopo e kinde mane koro winjo wach kowuok kuom jodongo giwegi kotudore kod let magikale winjo wechego mag lo, wechego mag seche moko mon liete mimayo lo, jogo ma seche moko ok rit e yo makare. Kata kamano in kaka jal mawuok e migawo mochung' ne wechego mag tije pachoka ma bende ochung' ne wechego mag Senior Citizens Affairs, wanyalo wacho ni e piny Kenya kae wanyalo wacho ni data chalo nade ahinya to mago mag jodongo kata jogo ma hikgi oniang' makinde mathoth wanyalo wacho ni kale sand e lwet nyithindgi to bedo gino marach ahinya ne ma janyuolni mane opidhi bi bedo ng'ama duong' kisebedo ng'ang'ongo to koro ilokori kode idwaro mwandu ne to seche moko mwandu no ok idwa rito mondo mi ge yo makare idwa yake koro. Kalore gi census manotim 2019 jodongo me Kenya gin 2.7 million, 6% of the Kenyan population. To our project by 2050 ginya kalokan ginya to 10%. To jodongo gin ngama age between 60 years and above. That is what the Kenyan constitution defines kaka ngama duong en. Koro jodongo kisebedo 60 years and above kata man kisebedo 60 years to koro retire. Koro yin ngama jaduong. To gain mana 6% of the Kenyan population. Tengini youth 75%. Koro youth ngayon jodongo ngetin. Ko jodongo ne ko bene wamiyo respect so gidi koramo ne bene gidi sap. To ratiro magi ji osebedo ka nyono. Emomiyo sani nitie bill ma kaka winjo PS owacho. Bill no sendike mono timo what we call public participation. Ma koro sani koro en ka Attorney General. From there, the cabinet, because the cabinet to the National Assembly, the Senate, from there.